this is very important to us and we are working on it, so that when there is a problem, then we can provide that help in very good time. Then manya wacho ne jowinjo bende en ni wan kod county disaster response numbers ya, to daher mondo gindik gi piny. Nitie 0800 720 575. Anyanuoye: 0800 720 575. Another one en 0720 759 210. Anyanuoye kendo: 0720 759 210. Then nitie 0733 540 735, 0733 540 735. Magi county disaster response numbers ma inya yudowago sama midhiero yudi. Midhiero ng'eny, ok en mana pini kende, en fire. And our city fire brigade system is working very well, and we are also planning to purchase in those towns ma yawachogo the light fire equipment. Wasebedo gi masira mang'eny in different places. To mogik, ago erokamano.